kodwa nyaka giko mag wechegi mag ang'ich welo nyinga Jailieta. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Bende nyalo tudi kodwa kokare e yor mbui magwa mago mag oganda mano Facebook kanyakla kod YouTube. Bende ote marwa machuok oyaw mano 23600. Kuma bende kawachako en ni jopuonj mawuok e riwruok mar KUPPET ogolo kwayo ne sirikal mondo miyo kasre e timo nonro e wi nek mar Albert Ojwang mane otho e lwet obila kako okang' mar neno ni ratiro oidore mapiyo. Kane gitwak e romo mar moko misuma e chenro mar paro japuonjno, romo mano bagi kuonde mopogore opogore pachoka, jopuonjgo dwaro mondo Jalup Ogai mar Obila Eliud Lagat ogwe tao. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Riwruog jopuonj mag KUPPET sani owuok oko mar chung' gi nyawadgi Albert Ojwang mane owito ngimane e lwet obila ma Central juma mokalo ka gibago chenro mag moko misuma kuonde mopogore opogore pachoka. Riwruok mar KUPPET bade ma Migori dwaro mondo obila duto ma itudo gi nek mar Albert ogwe tao mondo we thuolo mar timo nonro. Jopuonjgo mane otelnegi gi jagoro margi Samuel Orwa Jasolo dwaro ni obila duto bed tenge kendo nonro wene duol mar IPOA ka giwacho ni gionge kod adiera kod obila. It is the police that are being accused of killing Albert Ojwang. It is the same police that are claiming that they are doing this investigation. We want IPOA to come out strongly so that those that are involved or those that are accused to have been involved should first of all step aside. E bad riwruogno ma Kisumu, jopuonjgo ne obago ng'anyo makwedo nek mar Albert ka gikwayo sirikal mondo ne ni Jalup Ogai mar Obila Eliud Lagat mosebed ka itudo kod nek mar Albert ogwe tao. Jopuonjgo dwaro mondo obila mane ondhiyo Albert dalagi katere tesend obila ma Central Nairobi mondo kawnegi ondamo mawinjore kaluwore kod chik. Giywak ni nek makamano rocho ratich jopuonj kod chike marito oganda pachoka ponono ng'ato yud kod ketho. Bende gigolo kwayo ne Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mondo gol duol ewi wach nek mar Albert ka gisebedo ka gitimo e kinde mokalo. Kao jo polise moko mathindo thindo obedo ochunge tich. Mano is not enough. What demand ni jo polise go mondo omaki mondo gindik statement. Akwayo mondo baba Raila Amolo Odinga mondo iwinja ne timo to en tiluo. Mane mbai oto ni dwaro, mane tomboya to ni dwaro, mane Kajwang no to ni dwaro, mane Ngodo no to ni dwaro migiyo. Baba wuogoko, baba chung mondi wuo. Sirikal onego bi osiemnwa ng'at mano nego Brian Ojwang. Sani wabiro kaka waywago Brian Ojwang. Wach malit kabisa. Okwanya yie mondo jopuonje inego kaka gweno. Okwayo gi duol motegno kabisa mondo Lagat or resign immediately. Kamachielo bad riwruog jopuonj KUPPET mar Siaya bende ne obago romo maket kod mano mar paro japuonj Albert Ojwang. Kane otelnegi gi jagoro Samo Pondo e romo mane obag Siaya Governors Park, jopuonjgo kwedo ndhicho ma ochuno kachiel kod tiyo kod teko mokalo kinde ka kinde ka gidwaro mondo ratiro oyudre mapiyo ne anyuola Albert. Jopuonjgo wacho ni ok gibiling ka obila temo geng'o jogo masiemo tong wang' sirikal e wi gigo maricho ma sirikal osebedo ka timo pachoka. Gigolo kwayo ne jopiny ka giwacho ni kik gidog chien e wacho adiere kata obedo ni ibuogo gi kamano. We are saying as KUPPET, there should be no more abduction and elimination of both young Kenyans, citizens across the board, be they teachers or any other law-abiding citizen. This idea of killing people because they talk is not a good thing. And we encourage all Kenyans to continue speaking. I'm sure the government or whoever is killing people will not kill all of us. Romo mamoko maket kod mago bende ne obagi counties ma Kajiado, Garissa kod Kirinyaga kind mamoko duto mane ogolo ywak margi ka gidwaro mondo nonro tim mapiyo kendo ratiro yudre ne familia mar Albert masani koro ywago fuk maduong' ma owe gi lal makamano. And we are trying to cope as a school in this hard time. The mwalimu will be missed both in class and on the field. And we demand and we are calling that they resign. They follow the due process. Let them resign. And not only resigning, but they should be arraigned in court. The same police, they're able to record the OBs because of the teachers who taught them in class. So we are demanding that police should respect teachers. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Komachielo jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo